bed mani otime kaka iwacho no nikech adier nyinge to nwaneno ka nomedi mano to adier kata bed mani otime kaka iwacho no commissioners gi ema yiero joma chung koso jo piny ema dhi yiero kata bed mani omiya ni kora ne jakom mar duol to ka jopiny oyieri to dong' pod in emidonjo. Koro adwa keli thoro wach. Riwruok mar Raila gi William Ruto ochuanyo jokenya ma kata Oburu Odinga ma bet chairman mar IEBC jogidhi yombi. William Ruto idhi yombi ma kata kawo Mubuya mosiepan emoket chairman mar IEBC duoko dhi wuok ma ok gidhi nyalo bagnigo. To magi mani fwenyo karango nikech kata iwuon ne UDA. Iwinjo? Nyaka machiegni kaka iwuok. No, let me tell you Trevor. An wach UDA kata kupenja. Anyalo ng'iyo jokanyaname wange ma wachnegi niya. Sama ne Obuya gini oko believe ni PDP ni nyalanje piny luo. Ka wan go koth obado nalande. Gima nomiyo adwaro en ni mondo nwabed gi thuolo mar yiero jotelo mwadwaro. Iwinjo, ok mar Raila odhi obedo kod jogege i club members gi to miyowa kaka nyagi miyowa direct ticket. Wuod mane MPs te aboro ma wan gere Homa Bay County direct ticket. Ni governors wagi direct ticket. Ichuna kidero to wene wanga kaja gi thuon modagi iketo magwanga mano winjo bedo governor koro bedo deputy governor nikech ng'ato dwaro. This is what I was saying. And samane Raila kane Raymond Molo luongo wago Obuya to nodhi e UDA chon mokwongo na matin. But an sama an ok nadhi e UDA